Tutapata wapi kazi ya kuajiri watoto wetu? Achija dek maitudo kod ketho mar hingora kata hinyo rawera moro kinde mag nyange Naivasha e kaunti ma Nakuru idhi med geng'negi kuom ndalo 7 mondo mi ochiw thuolo ne obila mar timo nonro mong'ith. Achija dek goting'o min rawera no mabathe kod owadgi mabathe kod jal machielo ma ikone ne ng'ado rieko ne rawera no ma jahigni 15 ewi nyange. Jodong Jo-Kikuyu kata kamano kwedo sand mane rawera no ma jahigni 15 no kale kagilero ni timno okoluwore kod kido kod timbe oganda Jo-Kikuyu. Jodongo go pod yudo thieth e od thieth ma Naivasha kata rawera no pod yudo thieth e od thieth ma Naivasha motelo ne ndiko dhoge ewi gima notimore ne. Pongeze, nimeona sasa wamempanga vizuri. Hata hiyo crane amekewa hakuwa naye. He was in a lot of pain. Mtoto akitahiri anatunzwa na watu wote, anaangaliwa, analishwa kwanza hapo sana, akule mzuri. Kwa hivyo hiyo watu, hiyo wamefanya ni unyama na si desturi na si tabia ya watu na si kimira, hiyo ni unyama na wamefanya mbaya sana, na tukiwa wazee tunashutumu hiyo maneno sana. Oganda Jo Kenya kwa mondo mi obed motang' e kinde magi